Erokamano nyakora mogi thuolo marwa mar twak mar tilo chakore sani wan kod wenda ma bende osedonjo e studio ka kendo dani wago kod gimbaka wang'ia ni to weche mag piny Kenya chalo nade kama koro chopo ni nyakora mogi gik moko lokore kaka saa dhi ka geno nitie ni samoro mathoth pod nyalo lokore kech weche mag siasa weche mag dongruok gi tudre kamoro to kama gitudre no magirome no ema miyo nyaka lok samoro patan odhiambo ma kawuono nyakora mogi yena mondo arwaki ni machiegni ratil lowa e Facebook Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube bende wantie Ramogi TV Kenya Xnat Ramogi TV KE kimiyo apachi bende kotene gi weche mantie ratil ka kopo ni kod penjo moro amora gi ne wenda an kod japuonj Odoyo Wede kendo an kod Newton Ogada bende gisedonjo ka mondo wagane kod gimbaka waket piny Kenya ratil mokwongo Kenya osebedo kod weche mang'eny josiasa wuoyo gik moko lokore odiochieng' mar tich ang'wen mar juma mokalo jatend piny William Ruto nyicha noloso oganda kendo onyiso kaka piny Kenya en ka bende manotime moko kuom lokruoge ne chenro moko mane oseketi mane dhi nyime e sirikal oganda samoro penjore ni dipone pi manyalo bet ni osechako ingo mogo koso pi mola e wang'e en mana ni kama ng'ato kawe wath moluokore emopogore yina uru mondo arwaku jaduong' japuonj Odoyo Wede machiegni kamano ahinya noganda luo kamoro amora ma utie alamo no Nyasaye ma ono mondo gwedhna gi mwandu kod kotho jaduong' Newton machiegni kamano wagone oganda luo kamano moloyo to ne studio marwa mar Ramogi moketo watudore gi jothurwa kendo waloso wawinjo paro kaka piny dhi to kendo wachiwo paro kaka piny nego bedi bet Newton nyaka sama koro jatend piny loso chieng' tich ang'wen gik manowacho kata moko ma lokruoge manotimore be seche mane pok oloso ni paro ni magi gin gik mayot mondo jatend piny otim ma oting'o wach mar wito oko winjruok kata twak mane dhi nyime e kind sirikal gi kambi mar Adani mokwongo an gima nyalo wacho gik ancha president owacho en ni mokwongo ka dipo ni wach Adani was genuine to notimo gima ber kano osomo oyudo ni ng'ikruok moro nitie na Adani no en kambi ma corrupt to notimo maber kapok wadonjo e gino but gima ne ok ang'eyo ni sama ne odhi manyo contract gi jo Adani be no osomo history kech kidwa kata miyo kako Wede mosiepna ne tich moro ni mondo tim to nyaka odhi okele barupege manyiso ni tijno osetime kamoro to kendo report card mare ber e gino osebedo kotime koro nyalo apply an nachako question Adani sama no kele because no kata mana competitor ne en gima no kel to Adani ne ok waneno ng'ama okete mesa ga Adani mowacho ni ma to ok wadwar nikech magi ma Adani ne mano kel Adani ne kana chaka no ka president marwa wuoyo to chako dhi obole piny e parliament kucho nyaka sani koro wakia ni airport ma Kenya dhi ger gi kambi mane koso koro wadong' kode kancha wan kode chon koro apara ni moko bende in politics samoro kiyudo ka samoro pi pekne mogo pekne pi kata pi pekne mogo timanyo yo mi ipukego kech nye ka wawuok e wach Gachagua it's just barely 1 month kane pod wadich ni Gachagua must be impeached case mar Adani chalo gi case mar Gachagua kech the same president William Ruto ema no oyiero jalupne miluongo ni deputy president manene Gachagua ben mochako organize kaka ichaki gole eka kotimore ne Adani so apara ni nitie some confusion ma sirikal ni nitiere godo ma ok gidwa nyisowa openly jaduong' japuonj Odoyo Wede wach mane jatend piny owacho mar wito oko Adani bang' kinde mathoth ka ji loso tiwacho ni weche mag Adani gin weche makare en confusion nitiere contract Kenya ka contract mang'eny mane Adani donje gi sirikal masani iluongo ni public private partnership PPP to PPP kanyo be gine kabila mane Adani odonje ni iluongo ni PIP privately initiated partnership emomiyo ineno ka gionge gi competition ginyalo biro to gikone sirikal ni gima wadwa timo no en ma to ne wasetime kama kendo watime kama kendo succeed kamano osebiro to sirikal ng'iyo ni to dwaro no be gin go ka gin go to ging'iyo ni to be en value for money be gimwa dhi yudo no dhi romore gi pesa wa madhi to koseyud mano
nitie gimitimo miluongo ni due diligence. Due diligence ka kore nono itimo nonro mos. To kani iwinjo ka president nosomo, nokoni kaluwore gi information ma koro yudo koa kuom joma timo investigations to gi our international partners ma king'iyo gi jato ne en Amerika. Yes. Manoyudo wach motero Adani e court. Tadwa ni mondo bi ng'e gimoro ma nyaka ing'e e international politics ka. Gima notimore Amerika en ni Trump nokawo loch. Ting'eno johala. To kendo osiepne mogik madhi konyo rito pinyno iluongo ni Elon Musk be johala. Mondo gino ne mi tero Adani e court e piny Amerika oreti kaka noretono bende nitiere. To ka president noseyudo information manoyudogo, to information go kaka ng'ama riek oneno ni mane mong'ad go bucha Adani notimo kare kuom ng'ado bucha Adani gi information malong'o ma jogi okelone to magi international partners bo kelone to gi ng'ado go bucha Adani. Manyiso ni bucha Adani ong'ad Kenya gi nonro motimo Amerika. Dongi winjo ka wacho ni president no wacho ji adi international partners ma be no mention America by name to gi local investigative agencies. Koro mano information moyudo mong'ado go bucha Adani. To be adwa ni mondo joma winja mondo ng'e ni cancelling projects en gima kawaida. Ng'ado oko contracts, ng'ado oko agreements en gima kawaida. Airport mineno ni ne waseketo ni igero extensive terminal 2 mane chopo nyaka Siwe Kimau. Ouru nong'ade gi Korio. Ndalo moro ne watimo gimoro mane iluongo ni Aror King'warer, nong'ade gi Korio. Ndalo moro ne itimo Koru Soin, nong'ade gi Korio. Omiyo cancel contract gi sirikal en gima kawaida. Ka oyud ni information obiro manyalo miyo Kenya hinyore, ting'ado contract no oko, ichako manyien gi ng'ama manyien kata ing'ade oko kabisa. Okay. Ntiere gima japuonj Dowedo wacho ni nonro manotim Kenya ka gi wach mowuok kuom international partners ma kaluwore gi duond japuonj Dowedi chal ni bura manyo wache e piny Amerika bang' yiero mar Donald Trump kotenore kod Adani. Nang'o kuom thuolo gi duto sirikal nok dwa wacho ni nitiere nonro mane itimo ne Adani? Epa nang'o momiyo makoro chopo nyaka samo gik moko wuok Amerika koka weche chak nyiedhore ni nitiere nonro moko mane itimo. Ka sirikal ne wacho ni Adani ni ne gin kode twak, but onge chieng' mane sirikal wacho ni watimo nonro ne Adani mondo wang'e ni ka bende en kod tudruok moro amora kata mibadhi moro amora kata chilo moro amora mosemine oko. Onge chieng' mane sirikal osewole wach mar timo nonro. Ang'o momiyo mane wuok sani? E gimino kacha kawacho niya, samoro president marwa temo reorganize. Ing'en samoro siasa wani be inya donje gi joma nokonyi campaign to gi chike kodi aora. Kura paro ni nyaka sani president moro temo reorganize office. Otemo ng'iyo kuonde mantie loophole mane ok obedo advised properly. Because Adani incha en a very big project. En gima osegoye twak, en gima osekadho kange madongo man gima nyang'e Adani koro nyimiyo tich. Maka nyang'iyo kata nyoro sama ne president wuono. The minister mar energy, Opiyo Wandayi, ne ntiere akene ne Senate. No wacho kaka koro wadhi Adani koro dhi tiyo, pod wadhi miye contract en tich. To kapok otieko kwa kanyo ni pap, to president be chak lando Adani koro timang'o obedo cancel. Aparo ni sirikal montiene nigi some miscommunication. Ok otudore, onge tudruok. Apani president ok rach. Eto en ng'a ber. But apani jomoko nie bwo mesa kama ok mi president gimonego beno timo kata gimonego beno wacho. Ing'eni sani piny mar Kenya ok donjo wach Adani. Kalore gi chandruok montiego. Piny mar Kenya ok donjo wach kia impeachment. Piny mar Kenya moko as we speak. Okay. So gini nitiere some confusion madwa ne jotene machalo wadwa kichingeni kaka wuonu kelo wan go omera koro joma chalo doyo gini mantie e sirikal kechanta onge e sirikal anan ja ODM mapok odonje broad based joma nie sirikal kodoyo wedi ema nyalo pimonwa gima timore iye kucha. Okay. Japuonj Newton kelo komoro kam pogruok mabede dhok e dho jotelo matiyo ne sirikal achiel mwinjo bende ni wacho dhok achiel nikech bende jatend migao nyalo dhi kamoro mogol wach machopo jopiny ka samoro owuoye gi jatend piny yo moro amora. Ing'eyo ni nyaka wawinjre mokwongo penjo mani penjo Newton mar ang'o timo nonro. Ang'o miyo ne sirikal ok wacho timo nonro. Yes. Nyaka ing'e ni nitiere gik manie chik. Nitie PPP Act.
timo nonro no nie act no ma kichaki lande tichalo mana ng'ama no masa ma jopiny owuok kuom timo nonro nitiere PPP Act ni koseyud kambi midwa tigo titimo due diligence no en inono history ne, inono richone, inono berne, inono success rate mare, mago te inono. To gimomiyo japuonji en ang'adi idhi adhi mbele itimo nonro Opiyo Wandayi ma en jatend migawo ma weche mag teko wacho ni wamiyo Adani deal wasetieko gik moko te wamiye gini nonro ni itime sa adi to jogi chalo gima ogoye rubber stamp iwinjo sami chako tich mar project kamano koseyud ng'ama imiyo yes koro walandana ni miye to nonro nyaka watim kata an katimo interview nadwa ndiko managing director chieng' mosekalo interview ma en namba 1 yes kor kitimo nonro ok nyal timo nonro kapok manotimore nang'o nikech samoro jomo apply ng'eny ma idhi waste a lot of resources timo nonro itimo mana ne ng'ama idwa mitich moseyierruok go to ok odono nyaka koro waketh chik sami timo nonro ne manyaka watime nonro ok wanyal timo nonro e beginning konego bene time e giko koro kwadwa ketho chik ing'e ni ketho chik is a very easy nitie osiepna moro ne en board secretary mar Communication Authority of Kenya to nidwa gedi e showground stand mar show to koluong tenders to the lowest bidder no okelo $4 million to kana ong'iyo tich midwa tim to noneno koromo mana gi $1 million e pache ma iye nodwa ni mondo kik sirikal wit pesa okone jogo ni gini aketho gini nyaka nuo koro kinuoe to luongo ji ni keluru quotations moyudo actually ng'ama noyie time gi 900 momiye 900 motimo gino ing'e ni ng'ano notere court maburo loye to save sirikal 3.1 million nikech noketho chik wacho ni ya iluongo open tender to ji kelo ok iketho open tender mosiluong ma ji okelo ma ng'ato win tikelo koro restricted tender ni keluru quotation pare ni konyo sirikal tiketho chik omiyo imbi ok inyal bukori ni dwa timo due diligence kamoko nego time nikech iparo na Adani ni kende onge kamoro amora moyie ni ketho chik an gi penjo apenjo mwalimu Adani ni kata kane president dhi ketho wach ne parliament between sama ne minister ntiere e senate gi sama president wuoye chik ni no kethe within 3 minutes ma ok owinjo kata gima wuok report kech aparo ne minister report direct to president be ne ok gibedo kata gi winjruok moro ni ade wacho gini kama to in bende kech ok gini ok donjna kich wacho maber ni kata ng'ama notim ne contract e show man dwa gercha ne nitiere no dhi oyud ni ng'ama no win contract ne dwaro $4 million Adani to ne kende ng'ama ne gipiem go be notimo ang'o ne onge bikaw minister ni dhi e senate because senate is a house en kama oluor mogik nikech kanyo mi ng'ade chike to kendo kanyo mi konyo godo gik makethre Kenya madhi bed piny gi honorable senators magi wuo mawach ni yawa gini koro en deal done Adani koro wamiyo tich then 20 minutes later the president chung to wacho niya na Adani cha koro wang'ade between minister and president who is fooling who because aparo ni minister president no nego beni advise minister ni gino cannot work because asewinjo ni nitie 1 2 3 4 5 njano ka minister wanda nitie America kuch njagidi kuch to kendo no ng'eyo gima timore kata kane Trump wuoyo kane jo piny America olando wach Adani wanda ne nitie mana thurwa ka embe no neno mana news kane waneno to en gi teko mar reach the president aneno ka Trump osewuoyo aneno ka Adani cha nigi case in America to kawuono wadwa miye tich what is your position ini paro nade kaka president ma okinyal ji seti wuokide an gi ne wanene in 2 different occasions hido ka president owacho opore ga minister owacho in many other ways okoro gimo ka ng'en to mheshimiwa Owidi diponi un gi confusion e system maru mar UDA ni koso enana ni samoro pare mapogore to onge consultation we akonyi kanyo ing'e ni samoro information nyalo bayi to kata kidogi somo standard makawuono kai wawe ni nyoro no kiwinjo information gite no biro kanda Wandayi ni e nyim od bura ma akiani bi ng'eyo ni Wandayi no kwa gine ni mondo gino bed postponed nikech osenyise ni information moseyud manyien nyiso ni koro gino ok nyal dhi nyime apani mano ndike standard kawuono kini somo gaset to biro kondiki ni
the CS no kwa rusa e nyimod bura ni gino information mosegone simi moyudo manyien koro pogore koro we oduogo wuoye gino bang'e. Sama information obiro ne mani, sama no dhi ne poko yudi information moa kuom investigative agency gi international partners gi. Sama no yudi ga president to make decision, kata kiwinjo ka president no wuoye wachadani, it was the last item. Tiende ni no kele omede pier laini kanyo mondo gik moko dhi kare. Be nyaka wagone president erokamano kuom bedo no nyalo make decision very quickly gi new information moyudo. Wach moyudo manyien no ng'ado go bura mapiyo kokodeo ni gini ncha sedagi. Mane jatelo midwaro. Ka in gi information to kibedo jatelo mawinjo ni ji ong'ur kama igo ok diti nikech joma ng'ur to kinyal gole siasa ka. Kata ne midwa miya gimoro nitie ng'ama ng'ur. Ka koro idwa miyi ambe kora ng'ur, ji biro ng'ur. Koro in nyaka tim gimiluongo ni independent investigation. Nonro manyar ka in mi in go gadier ni ma to nonro madier mai matiyogo. To mar jo siasa go kokogi to ok birumo. No, gimane chanda, gimane kero timo ne bera be na support. But araka mane nitie. Ok no onda yotieki to address parliament to kiny gokinyi onyaluongo press conference to address the nation according to gimane wa consult. Okay. Ne okunego keche ne okane kan tie agency moro ne onge deadline. Okay. Adwani mondo waket achiel kuom wach mowuok kuom achiel kuom jotelo ma wuok kaluo. Kuom gimiwinjo wacho ni diponi nitiere ng'at moro matemo nyiso ni ng'ane ni kia gima timo kama intie koso oyo. Wawinja ne achiel kuom wach manyowachi gi governor mar county ma Siaya James Orengo ka gintiere e ik mar Peter Lo Aringo e gwenge ma Siaya kocha mano manen jaod bura ma Lagos. Wawinja ne gima Orengo wacho mondo watudo ne gi wach mowacho kawuono. And I want to ask our people, you better swim. Listen to me. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines. We are being made dirty by swines because we have sacrificed. We have sacrificed. And I can tell you, it's not been easy. Nabi here knows during the handshake between us and Uhuru Kenyatta, systems are very bad. This Nabi was charged in Kakamega with taking part in warlike activities. I went there and represented him and got him acquitted. I plead with you, if another government can come and take a Kenyan citizen or a foreign citizen like they did with BCG, that is not right. Orengo wacho gi dhok ma wanyalo winjo. Ni ber mondo ga bal gi rech e nam ma ji ong'eyo ni mato nam kato odo widi gi bati kanyakla kod Newton cherore luokore nam. Moloyo donje i chuodho ganguro. Kata samoro idhi mana machiegni to dipo kokiri chuodho. Owacho ni oganda nyaka obed motang' nikech systems fail. Otemo wacho nang'o? Japuonjo David. Adwa ni mondo anyisi ni Orengo nyaka ng'e history ni. Orengo gini joma ok nyal dwaro mondo wabed gi riwruok mar jo Kenya te ni wan oganda luo be wan e sirikal. Ing'e ni kata kane pok oket broad based government moyier wanda igeni. Orengo is on record ni gino no dagi kabisa. Kano neno ka nitiere richo moro. Ing'e gimi no dagi. Gi siasa mara kwede ni miyiero go Orengo ni. Orengo ni en siasa mara kwede ni miyiere go. Jogi jo sirikal, wan jo opposition, mane miyiero gi go. To in iseneno ng'ama wacho ng'ama mor go opposition sate. Ka Ruto nitiyo mor go opposition, ka Moi nitiyo mor go opposition, ka Kibaki nitiyo mor go opposition, ka Uhuru nitiyo mor go opposition. Nang'o? Nikech akwede ne ma miyiero gi. Gima duong' ni kosedhi to gi campaign gi racho sirikal to yiero gi. Giracho sirikal to yiero gi. Omiyo ka onge sirikal midhi rachi ni joluo ni e sirikal, onge ng'ama nyalo yiero Orengo. Ok en kende gi joluo mang'eny mineno racho sirikal. Moro be gin ge constituency gi miluongo no Ng'ondo Were mapingo
sirikal mantie ni okone joluo ni onge sirikal nikech racho sirikal no ema miyo yiero gi e yo mayot. To ka koro riw ji ma koro gada nie sirikal to embe ene sirikal to ambe ane sirikal to ji piemore ok de gilo akwede mi yiero gi mayot. Emomiyo ok gidwa winjo ka giyudo gimoro mathin minyalo go sirikal to gigoye. Gichalo ng'ama nochwe ni gin tich pingo no kende ema ging'eyo. Gimoro timore maber gipingo, timore marach gipingo. An gadieri ni gavana ma Siaya kata be manie ne president to pod onya pingo sirikal nikech pingo ne mung'eyo. Iparo nade? Iparo ni kaka gavana Orengo wuoyo mochiwo kuom ranyisi. Ok one ka samoro nitiere kamoro ma ji nyalo kier nikech kier nitie wacho ni systems fail. Mano gima wacho ni gik moko nyalo timore kata gik kaka ne ji dhi ji nyaka nen mariek nikech systems nyalo fail. Ok wacho ni kik udhi e sirikal ni koro an oko, ok wacho ni en oko. Owacho mana ni ji nyaka tang' nikech gik moko nyalo lokore. Kik iyie ibed machiegni gi anguro sama otuge chuodho nikech onyalo kiri chuodho. Nitie gimoro e sirikal ma kata Orengo no bong'eyo ni collective responsibility mar cabinet. Wandai ok nyal gwenyore gi position mar president. Ok nyal kata CS moro amora ok nyal gwenyore gi position. To ka position no se lokore to lokore kode. Okay. To be onge sirikal moro amora ma perfect malera pa gik moko nyaka gwenyre koni gi kocha nikech ang'o nikech sirikal ji ng'enye iye. Okay. Moi no wacho ni bas moriembo no nitie nyaka pickpockets e iye. Ok owulo ni Moi be koro pickpocket. Ok owulo ni president be koro nitie joma riche e sirikal no. Ok owulo ni sirikal no koro rachte. Okay. Gima Mwalimu wacho is correct nikech sirikande gi ni oting'o nyaka jo pickpockets. Gima timore ma Orengo temo wacho according to kaka an awinjo siasa. En Orengo temo neno ni nyotu kodwa matin. Nyiso ni president ne ok owuoyo gi jatije mondo ka chieng' moro wacho dani ne rach ka dani ne ber to donge we ministry manen ja ODM. Ingeni Wandai ja ODM to otiye sirikal mar UDA. Koro nyalo keli to kose keli ti imieni kama to gino dong'ni kato kiny iyudo ka nitie gimoro motimore e docket no tiriembe oko tisiemo ni macha. Mano be nyatimore ok wacho ni Ruto apango timo. President ok pang timo gino. But mago osebedo ka timore e siasa. Namba 2, kichaki winjo gimoro Orengo temo wacho en ni sirikal moro amora system nyalo ing'ino Orengo an gima mona pingo ji miena gimoro achiel kende. Iga tam mokalo cha nowacho Senate ni a time comes ni seche moko chopo ma sirikal chama ng'owa chamo nyithinde. Sama ne joka gukoko kabisa kane wantiere handshake to nowacho ni nitiere seche ma nitiere ma koro sirikal chama ng'owa chamo nyithinde, which means ni sirikal nyalo chamo nyaka nyithinde. Koro miyo kapo ni wa trade gi UDA ma is the government kaka wan jo ODM to nyaka wabed mariek mwabed careful. Ok wanyal overturn gima president osewacho nikech en ema en head of the state. But president bonego bende miyo wat room mar consultation ni gino nego ingine sirikal nincho sepodho nchi gino gore piny ka ma ji nyithindo ma DNC odonjo nyaka parliament motom moketo everything. No podho kanyo dong sirikal gi jano sepodho kose kawo mes molal go to mano is not a government. To gima notimore ni seche go ne nitie jok mane winjo ka Mwalimu wacho ka ne nyalo bet ni riembo bas nyaka jok ma timo ng'owa makwali. Sirikal William Ruto nchu ting'o joma ng'eny ma jomoko nage jomoko kia dwago kendo niche go e piny gi joge. Sama ne sirikal ni podho ne ok goye gi jo pingo kawan. Ni goye gi jo insiders. Ma sama ne jo ODM odonjo ni ema koro sirikal ochako chiero biro malo. Koro biro malo nikech koro wariwore mana gima ne Mwalimu wacho ni nitie jomoko dwar ni ji oriwore maka ji oriwore to gino koro rach. Kech giyudo space. To waseyie wabiro ka. Koro gima wayuago as the party consultation mondo kik chieng' moro mielo. Anyisou gini nono. Sani ng'atwa maneja ODM ema koro sani minister mar finance. Gik matimore sirikal koro uneno. Ingini kiny ka koro dhedo ka sirikal ni gima ne Ruto wacho koro ne en adier ni pesa koro dwarore mondo med osuru. Ruto dhi kono oyo no wacho ni en jo UDA kawuono koro ja UDA matema ng'owa ema wacho osemieni koso komieni. Koro gima Orengo temo wacho Orengo neno ga mbele. Otemo wacho ni kata ka diponi wan e sirikal to wabed motang' gi sirikal ma wantiere no nikech chuodho ni inyalo pokore kwang' mana gi ng'owa ganguro tiwe kama kwang' godoyo gini ma onge gima nyalo chamowa. Koro apano Orengo is just right according to experience mosebedo go in politics.
ingini ngata kaka an kan gi experience moromo gi mar Orengo. Mheshimiwa Odoyo Wili onge experience moromo gi mar Orengo. To Orengo nyalo neno ose survive politics kendo ng'eyo sirikal ma nyalo bedo gi chandruok. An gima nyalo kono Mr. President kendo en ng'ama be waluoro kabisa ni kotemo dhi mbele gi loko chenro to kik obed garaka nikech gik mowach garaka seche moko backfire. Uluong cabinet to bedo go piny to koni gimo timore America cha wanene. How do we go about it? Tioro minister de chak pengo gini kato kiny kaluongo press tatamora. Then koro we are in unity. Dan miwa 20 minutes apart. Ng'acha pok otieko wuoyo to ng'acha lando giri. Wan e government mar ji ariyo koso ji adek koso. Koro gima ni Mwalimu lernwa ka kaka gin confused in this government. Ndo serikand gini how confused they are. Eni gisek gibedo ni gin too confused makoro ng'ama nyalo consult onge. In fact an chado de mondo Odoyo Mwalimu obed minister in this government because ng'ama riek. Why? Yes, Odoyo ng'ama riek. Odoyo ken ng'ama fuo. I was suspect no don nego bed minister kato bed achiel kuom jok ma advice president nikech gik mosebedo ko wacho timore. I was just feeling ni mondo ne mi Odoyo board moro matin mar kia ginene ka to iketo bedo advisor mar president. Koro ngene kana obiro kode studio ka tawuoyo gi chief advisor mar president kata minister mochung ne migawo nikech Odoyo riek onge gik moko te and we really respect him. Is okay. Yes. In you are not an appointing authority. Koro kanye to Odoyo bro nyiso samoro onyalo bet ni poko ngisi ni advisor president. Koro samoro mano bede ni tiere japuonja gimote mo ng'iyo en iwacho ni weche mowuok e dho gavana Masia James Orengo nyalo chalo gi nyiego moro mar ni kik wadhi uru jogi nyalo ok nyiego luoro. Orengo luor ni kwadhi adhiya maonge sirikal migoyo to odhi loyo Siaya nang'o? Odhi loyo nang'o? Ka koro gumbo ni sirikal to Orengo be ni sirikal to wino ni sirikal to joma chung gavana Siaya ni sirikal odhi loyo nang'o? Apenji japuonj. Nitie richo ka ng'ato neno gimoro ka samoro ok nyal timore maber mondo ochiw mana ranyisi. Newton ochiwo ranyisi ka gavana Orengo ne wacho ka ne en senator mar kaunti ma Siaya. Nitiere kinde moko ma sirikal chamo nyithinde. Mano wacho onge gima nopingo to nowacho cha ni beduru motang' to gigi samoro kichak iduog ng'iyo gi to no kamoko kuom gi timore. Penjo en ni koponi wacho ni kama untie ni dhi ura dhiya to ng'euru ni samoro chilo moko nyalo betie. Iwacho ni sirikal onge maler 100%. Onge mano onge ga. Moro nyalo bedo sirikal ji ng'enye. Moro nyalo bedo molil moingo machielo en adier. Nyalo bedo molil moingo machielo. To kopono Orengo ni kod mich moro mar ni moro nyalo bedo molil moingo machielo ere richo ko wacho. Onge richo. Okay. Mokuongo adwaro mondo ing'eyo ni Newton nitie kamoro machindo ka. Sama ne information obiro noyudo ka Wandai ne ni already e nyim bunge. Mana kaka koro in kani iwe ka ok ober. Inyalo luongi ni mtoki wang' oko. Ibwa biro penji ni to mera idonje e TV tiwe ka mtoka wang' nang'o. Sama information obiro no emitie kode. Aya wach mar Orengo no ta nyisi kenda nyalo nuoni. Gima timore ka be ok en Orengo kende. Thoth wajumbe mane luoge giluoro wach mar sirikal ma wantie ni kendo ni neno ka gipinge kar chakruok. Kata sani pod giwuoyo wacho ni yani ni wan waonge sirikal nikech waonge gandike gi sirikal. Sirikal ok mar Kenya to wajo Kenya wachako bedo gandike manade. Wan ye sirikal nikech oserwakwa e sirikal. We are welcome in government. Okay. Gima chando jogi ok en James Orengo kende. James Orengo en mana ni en ng'ama noyudo thuolo mar wuoyo e sama nowuoyeno. Moko gibe sama yudo thuolo wuoye to gikwero jopiny ni gin gionge sirikal. Ng'eto ng'e ni sama ochung' to chung' mondo sirikal ondike tij gavana mondo cham pes sirikal orit pes sirikal moor ne jopiny mano sirikal omiye. Kata mujumbe sami chung' idwa ni sirikal ondiki tij bedo mujumbe chuli mshahara mi marupurupu mora mora menyalo nwang' kuom bede sirikal itiyo ne sirikal jopiny tigalo ni waonge sirikal. Jopiny ema ndiko wajumbe. Jopiny timo negi interview mamigi tich to ng'ama ndiko gi machulo gi mshahara. Donga wanyalo bedo board members to wadhi wa interview managing director muamiye barua to ng'ama ndike sirikal. Pesa jopiny. To piny sirikal be mar jopiny. Idwa pogo sirikal gi jopiny nang'o in kama ibede no.
tere ka kidwa wacho ni ipogo wach mar mujumbe gima tembo nyisi ni sama mujumbe dwaro tich odwaro tich e sirikal to joma dhi miye tijno ga gin jopiny sama idwaro bedo managing director bode madhi interview mami barua to ng'ama ndiki ma koro chamo msache to miyi allowances titie boye en sirikal koro ng'ama sirikal osemiyo tich kik chak bed ni pod galo jopiny ni ng'e ni waonge sirikal to poko resign tich mane sirikal omiye mochame mshahara no embo resign kanyo we pes sirikal koku duogo gal jopiny ni waonge sirikal ing'eni bati mheshimiwa do duoko e sirikand KANU manen wadwaro no bed gi one party state sirikal monti Kenya constitution monti go sani oyienwa bedo e opposition mondo waping sirikal matiyo ji teko dhi e parliament ok ginyal bedo ni gitegi tiyo gi sirikal nyathi monyuol Kenya ka kata en nyathi muindi to chieng' monyuoleno en gi birthright nikech onyuol e republic of this country and again onyalo kawo kura mogo kura ne ng'amo dwaro to mar ariyo jatelo be moseyier mane gima wantiere gi minority to gi majority e both houses koro ng'ama chalo gorengo noyier governor e minority house nikech kama noyiere no sirikal onge mar ODM sirikal en mar UDA ema noyombo to kendo be matiyo kata kaka ne giyombo kata ne gige backdoor kata kana olandgi to gin masani koro gin government koro wan kaka wan jok mane jo ODM ma members ma jo ODM kaka orengo jatieng nyaka waket sirikal ni on check ma wang'e to sirikal ni gimotimo cha be gimoriere mana kana penjo kabati ni between 20 minutes kwani gini ne en gi emergency nitie ng'ama ne tho ma nyaka ne landa gini maonge cabinet meeting moro moketi to gi jok manokete that committee mane ng'iyo ni adani dhi mitich kata ok mitich to kane ok en emergency to the best thing manyatim en ni otika press ne parliament to kosetieko address the parliament to kinyi luong cabinet meeting to nyisogi ni kaluwore gi motimore kocha we have to reject kato ji bedo in one accord ma ok ng'ato nen mjinga to ng'ato neno ng'at mariek mogik kidhi yier ng'ato kata mana for example ka koro rengo dok manyo kom for the next election kata ka ok en rengo kata ok mana ni odoye madhi manyo kom inyalo poke manye miyude gi UDA to government is not UDA automatically into opposition ibro chako keto sirikal matiyo cha on check ni to ang'o motimo to time yo koluwo mane to procedure mane manoluwo ingeni I'm not convinced ka the same UDA wacho na ni ber the same UDA wacho no rach to gikawo ja ODM wacho no ber kodong 20 minutes to glan no rach gini and is not making sense to koro nyalo wacho na nyalo agree gi gima Molimo wacho ni samoro nyalo biro wem to kala roka to koro wang koro nyaka renga dogi to kanyal negi koro man samoro kane en gi that emergency to no setimore ok wanyal sani ok wanyal reverse gima no setimore to gimotemo kwayo the head of state to gi advisors ge ni gimonego gitimo ne gibed gi cabinet meetings to gi advisors meeting mondo ging'e kata mana director in a very small organization but to kachunga address joga kapok console kuom managers mandiko ni to un nanu atime nade mane omiyo asebedo ka adhi mbele kamano kata mana Mwalimu ni be osebedo ka chiko ngeni nchene ODM iga chi ariyo mokalo ncha wan kode ODM ndani kendo ncha wapingo sirikal mokalo kabisa ka wan kode and no oppose everything mana sirikal nokendo ne wan kode to kusani koro kusadie the other side makoro gin the winning team to wacho ni koro konego wapingi ni nikech koro sirikal en achiel sirikal ok en achiel nyaka wabed go position ya ba wacho ni kik waping sirikal un pinge uru mokwongo na nyisi ni the government system ma wan go sani onge government go position nitie minority gi majority mar ariyo sirikal ma wan go ok en sirikand UDA en sirikand Kenya formed by the winning political formation ma en UDA to kosebedo formed ng'ata ma ja Kenya oyiene bede minister oyiene bede PS oyiene bede managing oyiene bedo e sirikal ng'ata ma ja Kenya en ni guondo mantiere gidina kwede mwalemega osepuonjwa moserude wiwa ni ka wuodwa moro ke moloyo presidency ni to mano ok sirikandwa mano sirikand joka nikech mae makonyo gi yiero mayot sirikal mar Kenya ini ja Kenya kik ng'ato tamie ang'o momiyo police to kata jaluo kata ja ODM to sika japuonj kata jaluo joma tindo gi gin gi sika sirikal nikech sirikal mar Kenya malo ka emiwuondo wa igalo wago nikech kama kwede nitiere yiero yot kama satan nitie dhie polo yot malich nikech kisewacho na kwedo satan gi timbe ne duto to in meyo madhie polo kisekwedo ni sirikal Newton okwedo wachno
Gima kwedo matin kata kanyo inyalo wacho ni in ja Nyasaye to pod irach koro pod okidhi. Gima temo wacho niya ministry machalo like education, health and those small things gintie under national government and county government. They are not political. Gin ok yiergi. Gin idhi gi academic knowledge mari kane kadho ni japuonj di puonjo. But mano wacho ni is just 5 years term. Mani gino wabedo opposition to wabedo sirikal. Koro ng'eni ok wanyal pimogi. And ing'e maber niya ni Kenya kaka ji dhaw to ng'ama thego gin ang'owa gin police. And police okia ja government, police bendo okia majority gi minority. Koro gimotemo wacho niya sirikal kata mana kane ng'iyo Amerika ne nitie Democrats to gi Republican. Yes. Gimano na konyigo matin kanyo. Yes. Bedo minister miluongo ni CS ni en a leadership position. Kibaki mineno ni was an economist to no bedo health minister. So onge gimoro kanyo ni kiani ng'ano soma ng'o. Ang'o ma nyaka watim ka watieko? Second achiel. Gima nyaka watim nyaka wayier joma nigi leadership qualities gimigawo. To kaka oganda luo sirikal en mar Kenya wa jo Kenya. Ka sama omiwa tije sirikal wadonji watim tijno. Ka sirikal oyie bedo siepwa mane mwamaki nikech warito mane mar ng'ama higa mane. Irito mane mar ng'ama higa mane? Wach mitigo godo Newton. Atieko ne waduto watime jo Kenya kanyakla to kuonde maricho nyaka wapingi mawinj duondwa ni gino wapingo mondo waket sirikal obed maber kech nyaka wachek kaka Ruto tiyo gi jok moketo. Yakora mogero kama nainya. Latilo chope giko mare nyisa kane odo owidi wacho ni onge mar ng'a ka ng'a chieng' mane mibiro donje kopogore gi manitie. Newton wacho ni nyaka nyise ni mayo kendo nyaka pinge yako yao. Nyinge en George Bati. Ilo ya Mosiro Ratil makawuono. Ilo do wedi kachiel kod Newton Oloch. Newton Ogada. Kora mogi. Oriti masani.